Deke County Maviga, mawuok familia ma ochando, oyudo chudo ma siling 50,000 kowuok kuom riwruog Rogers Bosi, madhi nyime gi sombgi ka dwaro mare en duoko piny dhier kokalo kuom somo. Chenro ni mane ochaki higni 3 mokalo osekonyo jopuonjre 500 ka okoni jogo moyudo kony nyaka sani ikre mar donjo e mbalariany. Chenro ma kamae geto kelo kwan mag jogo masomo mawuok e gwenge mamalo, mawuok e gwengego malo, gino ma ineno kaka okang' mar jiwo dongruok e gwengego. Tulianzisha mwaka wa 2023. Tulikuwa na watoto 100. Tulichukua zaidi watoto wenye walikuwa wako form 1 na wengine kidogo form 2, form 3, wale wenye tuliona hawajiwezi. Na kwa huo mwaka tuliweza kulipa karibu 700,000 kwa sababu tulikuwa tunalipia kila mtoto shilingi 7,000. Tukafika mwaka wa pili, tukasema tujaribu pia tuongeze kidogo. Tukawaongeza wakakuwa watoto 106 na tukaweza kutumia karibu 900,000. Thank you for enabling us to study. The fee you paid for me, sincerely it helped me study the whole of term 2 and term 3. I didn't have to go home for school fees. It gave me motivation to continue studying, and I humbly ask that this foundation to continue till university. Thank you. Kaka yumari to alora, County ma Kakamega kotude kod riwruok mar SNV ochako chenro maloso biogas mar tedo mong'ere kaka A2CT. Kagiloso e kinde yango chenrono mane okelo kanyakla jokanyo mawuok e counties ma Meru, Taita Taveta kod jotelo mathoth mawuok e migawo mar alwora.